TV weche manyien mag migago chakore sani. Od bura mamalo dhi nyime gi twak ewi paro mar chik mar omenda. Twak manochakore odiechieng' manyoro. Magi timore e kinde ma sirikal oselando ni ibiro ng'ad pok mar omenda ni migepe bajet ma higa omenda mag 2024-2025 kaluwore kod rem menyalo bi kel kod lokruok ma sirikal olando ewi paro mar chik mar omenda mageto choko osuru mondo sir godo bajet ma pogo omenda ne bede migepe mopogore opogore. Nyakora Mogado ni mondo watudre kod jafwambo marwa Chris Owino mantiere e laro mar od bura mamalo ma piny Kenya kama jo od bura ochake twak odiechieng' mar ariyo kawuono ewi paro mar chik mar omenda. Chris, nyaka gie sani pod en mana chung' ma jo od bura osebedo godo ni nitie lokruok ma gidwa ni otim koso koro chal ka gima gichako keto pachgi kanyachiel ni lokruoge ma samoro gisedwaro mondo tim koro romo e kinde ma jopiny bende medo dhi nyime gi golo duondgi kotenore kod paro mar omenda kata paro mar chik mar omenda ma 2024. Chris. Gikawo pok ging'ado bura ka gidhi goyo ombulu kochopo kar saa 9. Gima nenore ayanga en bati bang' jo od bura dhi dolo okumbo kendo medo teko. Gidhi duogo e od bura saa 8:30. Mbaka giduogo saa 8:30 gidhi timo twak ma dakika 30 kende. Bang'e to gidhi e second reading kata idhi somo paro mar chik mar omenda e tielo mar ariyo kata kuom thuolo mar ariyo. Kanyo ema idhi pime manum kod motuo mana ka jopiny osebedo ka wacho nikech kanyo ema jo od bura dhi yudo thuolo mar ng'ado bura mar lwaro paro mar chik ma kamae kata kalo paro mar chik mar omenda mar 2024. Wenge duto kawuono ok ne wang' Chris Owino, wenge duto kawuono ni e od bura kama wenge ng'iyo. King'iyo jo od bura ma Ugenya ng'iyo David Ochieng, king'iyo jo od bura jo gombulu ma Mathare ng'iyo okil Kamaloka Anthony Oluoch. In jo od bura ma Mathare kawuono ng'iyi tir kendo girito winjo kaka idhi goyo ombulu bura ma idhi ng'ado ewi paro mar chik. Isebedo e od bura chakre seche mag okinyi. Lwasi chal nadi kind jo od bura weteni? Kind jo od bura ma korwa aparo ni wasekawo kore, iwacho ni Nyando osekawo kore. Wan wadhi goyo no. An awuon kaka ja od bura ma Mathare asechiwo duonda, awuoyo, awacho gik maparo mar chikni ni chikni ne en gimoro miluongo ni long con. Jogi nokelonwa gimoro gi dho kisungu miluongo ni decoy kata red herring. Ne gikelonwa chik mane giwacho ni maa en chik mar finance bill. Finance bill ni kare ma ok e gima ne gidwaro. Mane gikelo ni ne ging'eyo ni koko dhi bede. Ma en koko manopangi. Kendo wato kura da pogora gi jowa mawacho ni Ruto nigi advisors marach. Advisors ka okora kabisa mana ka Ruto wuon. Joka nong'eyo ni ma gin gik mikelo madhi kelo rumbi ma ji dhi gwere, tidhi go koko, to gidhi biro ni kare wawinjou wagolo gigi. The actual finance bill mane jogi dwaro. Magi gologi giwacho ni gi lose bilion 200. But gik magi duoko, road maintenance levy RLMF, IDF, railway development levy, gika joka koro dhi choko 380 billion. The finance bill ne dhi choko deficit ma 302 billion. Ma en okora marom nade. Joga gi nokoche joka no uso no gimoro mani wacho ndalo moro ni long con. Ma ne en con maduong' ma kata generation Z kama ji nitiere. Ana yie kodgi ka giwacho ni bill ni onge gimitime amendment. Bill ni onego go e piny mondo twak obed manyien ni en ang'o ma wadwaro ni mondo gowa osuru. To bende oikore, bende useketo giku mag lweny, useketo arsenals magu maneno ni bill ni udhi lware piny kod siandane? Anamor kabisa gi jowa gi paro maseneno kuomgi kata mana jomoko mancha paro ni osewuok modhi kor kocha. Gin jok makoro aneno kanobiro jo od bura mokariyo ma aparo ni nyicha already nosekier modhi kocha. Ne gibiro to e kar bill ni aneno ka giwacho ni gidhi goyo no.
Jod bura ma mekwa magazimio te nitiere e line. Asetemo ng'iyo gi one by one, ne gibedo e od bura chakre gokinyi saa 3 nyaka chiegni saa 3, gokinyi saa 3 nyaka gotieno saa 3. Waikore to bende wageno ni nitiere jomoko kocha, moko bende e Mlima Kenya ka, mamoko biro go kodwa no. Waikore maka gini okogore piny, bende pod waikore ga agenda 2 to gi plan B to gi plan C. Mheshimiwa, inyalo lero nwa nikech ma en gima twak ma jopiny oketo wenge gi te. Jopiny manie ndara mang'anyo Nanyuki, Eldoret, Kisumu, kuonde duto ma pacho kae te oketo wang'i saa 9 ma midhiambo kama udhi goyo ombulu. En yo mane ma idhi tiyogo mar neno ni chenro ni ota e yo makare ma japiny man ol jororok, japiny man Msambweni, japiny man Kanyaudo Ugenya ong'e ni David Ochieng ogo ombulu ma kama, Anthony Alwacha ogo ombulu ma kama, Babu Owino ogo ombulu kama. En yo mane midhi tiyogo maneno ni jo od bura seche ma gidhi go ombulu to jopiny dhi ng'e ni ugo ombulu kama chal nade. Mokwongo bura od ombulu igoga e yore ariyo. Igoye gi acclamation mane mitiyoga godo kawaida. Speaker wacho ni the second reading is now called on this bill. To wacho ni read bill no isome. Kose some to wacho ni all that are for that opinion say aye. To kogo aye to joma oyie kode brogo aye. To all those in saying no to jiwacho no. Koro odhi chiko ite to winjo ni no ng'eny koto yes ng'eny to dhi ng'ado bura ni ginien kama. To ka dipo ni ong'ad bura ni ginien yes to kwa yie to watimo gimoro miluongo ni division. Division ni kakoro idwaro tichung' ji 30 manyaka kwan mar mondo ji odhi e division. Division kaa ema koro ibiro ng'e ayanga kech kacha to koro igoyo kura electronically kata one by one tikelo ni microphone kaka koro miyani. Tipenjo ni Anthony Oluoch Mbugi Mamadhare, how do you vote on this one? Kanyo ema ng'eyo ni kanyo ema koro ji ochomo kech kata wadhi wayombgi mang'eyo ni wanyalo wadhi yombogi pod gin be gidhi gichung' e division. Koro kuma ng'eyo ni ji ochome en kama koro ji dhi division ni a second bill ni wadwa dhi wache to kwa wache jomoyombi dhi chung' e division koro dhi luong 290 members plus nominated members pod mamoko mag special interest aparo ni 350 members midhi luongi gi nying gi te. Koro japiny kumoro amora ma entie, obed Mathare, obed Migori, obed Ndhiwa, obed kure, odhi bedo gi thuolo mar mondo mi ong'e ni jaod bura mamare ochung' kod gi nade e wachni. To generation ma koro masani miluongo ni generation Z. Generation ni wuok oko, ok oluoro tear gas, ok oluoro ang'o, kidi be ok giting'o, gin armed gi pachgi, gi iga mamargi, to gi innovation, to gi technology mar mbui mar internet, to gi forum mamagi mag TikTok gi gik mamoko. Gi mobilize themselves miweyo mana ni nitiere ng'ama fund gi. Jogi kaka na wacho e od bura ni jogi paronwa gima article 2 mar katiba wacho ni sovereign power mar ji momiwa kaka mbunge, kaka president, kaka ng'ama chielo en power mana mondusni mathin. To kondusni godo mathin en delegated to en gi limit. Ok owacho ni koro kind president kata executive ni koro suru inyalo keto kuom japiny kaka gidwaro. Koro ging'iso wania ni power mar levying taxes is also a delegated power. Power ni onduse kendo gor ni boundary to japiny wacho koro kako wacho sani kaka generation zio wacho no ni wa all okwadwaro suru ni gouru kata gino piny at second reading. Mheshimiwa, kapok awedhi, nitiere barua moro mane ondikni go jatend migawo mar omenda machal matemo nyiso ni kopo ni ulwaro paro mar chik mar omenda mar 2024 ududhiamo ma kawuono kar saa 9 to nitiere ka idhi nduso budget mag migepe mopogore opogore mag sirikal. Jo od bura idhi mayo omenda ma kamae, CDF, migawo mar doho idhi mayo pesa ma kamae, migawo mar thieth. Ineno ang'o ewi barua ni? Nen mar bwogou kose mar chuno mondo ukal paro mar chik ma kamae? Mano emomiyo awacho ni japiny notimne gimiluongo ni long con. Bill manyicho kelni jogi nokelo kong'eyo ni mano ok e bill mane gidwaro. Ne ging'e ni koko dhi bede to gidhi wuondore ni gi withdraw gika. Koro con mar ariyo en ni jogi biro to wuondowa niya ni CDF ne wamedo $30 million koro dhi.
electricity per constituency last connection ne wamiyo pesa makama kokukalo bill ni odhi. Koro ma chal kagima en a threat, and the net effect mar gini en ni onyono legislative mandate mar National Assembly. Article 94(5) wacho ni nobody has the power to do anything that has the force of law other than parliament. Seche mibiro kidwa ndiko ni indiko weche gi kucho ni kokutimo mato madhi timore. That is interference. We are the budget making house and we are the law making house, and we cannot be interfered by a letter from the CS Treasury. Erokamano mheshimiwa, an kod jaod bura ma Kibra Mwalimu Peter Orero mabende kakae mondo biyo mi ochutwa e bor, ochutwa rieko, ing'en ka iluso kod japuonj to en ng'ano madhi mi rieko. Rieko mane ma isesomo ewi chik mar omenda ma kawuono, to odiochieng' ma kawuono bende ondiknu barua moro matemo nyisou ni kopo ni unyono paro mar chik ma kamae, to magi e magi idhi timo, sirikal dhi timo mae. En rieko mano misomo e baruano mbene manyiso ni sirikal temo nyono jo od bura mondo okal chik ma jo od bura ok dwa. Erokamano ahinya. Akijaluo maber tisewinjo ni ibuogi gi thuol motho. Gibuogowa gi thuol motho ma ok nyal kayowa. Ka giwacho ni ka ok wakalo gini to dhi golo pesa moko mane giketonwa. CDF, NGCDF is a constitutional constitutional mandate. Pesa wuok ni direct. Ne wasekete parliament ka to bende ka gibuogowa nikech magi gige jopiny. CDF ok en mara. Ka gidwa ng'ado pes CDF, tiende ni gidwa ng'ado pes jopiny. Mano ging'ada pes jopiny. To ka giwacho ni electricity nyocho winjo miwa 30 million. Jogi ok tine MPs. Electricity no dhi konyo jopiny. To gima dwa wacho ni pesa mano ng'adni CS Treasury emondikonwa. Ng'ama ok oyier kata gi jopiny koro ndiko ne wabunge moyier gi jopiny ni mondo nyaka wakal gigi, ka ok kamano ni to gidhi golo kata jopuonj mane gindiko. Gindiko ne wabunge jopuonj. Koso jopuonj gi to mage nyithindo mane giwacho e manifesto gi ni gibiro konyo ndiko jopuonj. Mage mandate mano miyo jomoko gone gi kura. Anani education committee. An manyocha wakelo proposal ni kar ndiko jogi ke intern. Tang'wa mono wandiko gi permanent e July ni. Nikech ni dwa no ndiki gi mana January next year. An education committee wan mane wakelo proposal no mwatimo budgeting. Omiyo kata ka giwacho ma jopuonje nyaka ndiki, kik gi kel ka gi 310 members of parliament ni ka ok wago kura ka ni to ok dhi ndiki jopuonje. Kwani jopuonje go gi nyithindwa. Magi ok nyithi jo Kenya. Gindiko ne jo Kenya nyithindgi kendo they have the mandate ni nyaka ndik ne jo Kenya nyithindgi. Omiyo kik ng'ato wuondu ni budget deficit mar 200 million ni gidhi ng'ado. Gisekelo levy moro mar fuel. Magidhi charge siling 7. To bwa winjo ni ka gidhi print to dhi bedo 9. Ma oromo generate pesa 200 billion magi wacho ni. Kendo gidhi increase prices mag gik moko ma jopiny giketo tago e pier jopiny. Koro mae gima ok wanyal yie kaka wabunge. An kaka mbunge ma Kibra agono benino kana na chal ochwe ka jano. Kendo wadhi gono e parliament ni gik ma gikelo maricho to gima wuoro gima mora achiel ni sirikande ni odhi okawo jomoko mariek to mind gi colonized. Kato gidhi gidiko budget ma inflict pain e pach jopiny, momiyo jopiny wang' ni owuok kendgi, gisiko giwacho mana ni agwambo ema kelo ji e demonstration. To jopiny owuok kendgi, Generation Z, mowacho ni magi makoro gine magidwa timo maandamano giwegi. Wan ne waonge kanyo, onge ng'ama wa insight. Warito chieng' moro ma jopiny te biro wuok, maonge ng'ama insight gi nikech usuru mosekelnegi makoro ng'ata ma Kenya ka thagore. Erokamano Mwalimu Peter Orero. An kod jaod bura ma Embakasi East bende. Kalure kod migawo mar omenda en ni poni
okokal chik mar omenda mar 2024 chenro mag dongruok mag Kenya biro digni didok piny nikech udhi chuno sirikal mondo oti kod budget mokalo e chano chenro mag dongruok. Jatend piny William Ruto wacho ni e kinde mane jopiny goyo ombulu ne piny owacho mar Kenya Kwanza ne gimigi thuolo mar chano chenro magi mag dongruok. Onego bed ni iwegi thuolo mar mondo gichan chenro magi mag dongruok. Kopo ni jopiny ok morgo, obi ogolgi oko e ombulu mar 2027 moketho chenro magi mag dongruok kokalo kuom koso kalo budget. Iwacho ma ang'o miyo dakuwe jatend piny William Ruto otim chenro mage mane osingo ne jopiny, to kopo ni jopiny ok morgo, jopiny ogole kokalo e ombulu e yiero mabiro. Ruto nodhi e ombulu kong'e ni nyalo tiyo ne jokenya. Kano ng'eno nya tiyo ne jokenya to sani othiano. En owuon e ndalo mar Uhuru nowacho ni sirikal nok ne ber. To sani koro sirikal en mare. En moyiero mawaziri, ministers monego bed ni tiyo. To mawaziri go thiano ne ji. Ng'ato rwako sa mar $1,000,000. Ng'ato rwako belt mar $5,000,000. Ng'ato rwako wuoche mar $2,000,000. Wuoche minyona nyona piny ni kiketo $2,000,000 piny. $2,000,000 nyalo yawo ne ji adi ohala. $2,000,000 nyalo nyiewo ne ji adi peng. $2,000,000 nyalo konyo ji adi mondo chul negi school fees. Ji mang'eny sana. Emomiyo jatend piny walo gi ji. Otugo gi ji. Gima dhi mbele ok onge nafas mora mora mimiye. Osemiye 2 years oseromo. Sani onyalo resign. Owach ni o resign ka tich otame nikech waneno ka tich osetame. To waneno ni maandamano madhi mbele ni. Gino dhi mbele kabisa. Kendo wa communicate gi ji in every corner of this country. Sani ji tema pango ng'anyo kumora mora wase communicate goda na wuona se communicate kodgi. Maandamano nyaka tim kumora mora motegno. Kat bera inya kabisa to ji odhi ochiem State House. Iparo ni ng'anyo gi dhi loko pach jood bura ma eriwok ma Kenya Kwanza ma aseloso kod gi thoth gi kawo chung' ni kata ng'anyo dhi nyime chung' margi en ni chik mar omenda gi dhi kalo. Iparo ni ng'anyo ni dhi kelo lokruok moro amora kendo loko pach jood bura ma Kenya Kwanza mondo owit oko chik mar omenda ma kama. Jood bura ma Kenya Kwanza timo gima jatend gi dwaro. Onge tabu, lakini jatelo maduong' mogik en japiny. Jopiny ema noyiero jood bura gi. Jood bura gi onego kaw side mar jopiny mondo vote no. Ka gi vote yes, jopiny akwa jopiny kumoro amora mantie. Ng'ata mu vote yes e gini kik wayie godo. Water jogo dala 2027. Sani onge walo manyochwa walo godo chien kae mos ni watero gik moko mos. Emomiyo wase wito gik mang'eny. Walo no sani koro nyaka stop, nyaka wadhi mbele nikech watugo gi ngima mar jopiny. Sani nyathi oseriembo ntiere e ot, ok odhi e skul. Ng'ama miyo onge pesa manyalo chulo school fees ne nyithindogi. Sani jorowerewa matindogi onge tich. Wuonewa onge tich. Sani ji thagre kabisa. King'iyo ogandawa mar onagi, wathagre kabisa. Gola onagi kia Nairobi kae kitero dala konagi otho. Tek kabisa. Onagi budho Nairobi ka kata mana dweche 2 kitero dala ni mondo iki. Wan wada wacho ni wada deal gi gini once and for all. Tugo moro mwada keto ni uida tugi ni luwo procedure go wada suspend te. Walo mang'eny ok wadwar ngima mar jopiny. Jood bura ma Kenya Kwanza wacho ni kata doko ni jopiny ywak ni gin kod osigo mar osuru. Piny igero kod osuru. Osuru ema miyo sirikal tayo chenro mage mag dongruok. Giwacho ni kopo ni jopiny ok dwa choko osuru, manyiso nyaka gidhi kawo hola e pinje maoko, gino ma giwacho ni dhi rocho chenro mag dongruok pacho kae. Bende donge uneno ni sirikal kata doko ni usuru ni malo, usuru gi monego bed ni chwalo chenro mag dongruok. Ushuru jatelo maduong' nose collect ushuru moromo. Ker nose kawo ushuru moromo. Koro ushuru moromo nose timang'o sani. Ushuru go se cham, ushuru go se kwal. Piny mora mora kiketo ushuru kani malo, mano inego piny no. Nikech ushuru kani malo, gi dho ngere wacho ni kapo ni ushuru mar mogo ni malo kata mar sukari. Ji matine madhi nyiewo mogo no kata sukari no. Matiende ni ka ji matino nyiewe, gi dho ngere wacho ni there will be low demand. Seche mantie low demand, low supply bobedo. Seche mantie low supply, onge ushuru mora mora ma jopiny ma sirikal nyalo choko, ma government nyalo choko. Kapo ni demand ni low. Nikech seche ma ji nyiewo gik moko mang'eny eka ji chulo ushuru no. To seche ma itero bech gik moko malo, ji matine ma bo nyiewe. Koro kibo collect mang'eny. Koro kik jogo par ni wan wafuo. Onge fuo ka, waelewa gini kabisa. Duoko ushuru piny,
gima ikelo ka sani ni gino nego gwe oko kabisa, monego yiech kalatasno kabisa. Ng'ato penjo ni seche ma jood bura ogoyo ombulu mar wito oko chik mar omenda masani madhi siro budget manyicha osom kod jatend migawo Profesa Njuguna Ndung'u. Bang' ponono ni uwito oko kata ugoyo ombulu mar wito oko paro mar chik makamae, what next? Okang' mane sirikal dhi tayo chenro mage mag dongruok nade? Seche mowit gino oko, mama en mar 2024-2025, ma 2023-2024 dhi tiyo. To mano bende notero ne ji ushuru malo, monego bed ni bende bedo suspended. Kwa tieko mar 2024-2025 ni, wadok revisit, wadok review mar 2023-2024. Gino be wado ni wa suspend. Kenya kaka koro rach to ji obeda beda lawlessness. Ka tie walo kama koro ji odagadaga bungu ji te. Jok wabodwaro ni jomoko ninde yot to jomoko to ninde koyo oko. Ji teo ninde bungu karach. Erokamano, mano jaod bura ma Embakasi East Babu Owino kama owacho ni poni jood bura giwito oko chik mar omenda mar 2024 odhiambo ma kawuono, katiba oyiene sirikal dhi nyime kod budget kata chik mar omenda ma higa mokalo, nyaka kendo jood bura kata piny owacho kel chik manyien mar omenda bang' dweche 6 mano kaluwore kod chik ma kaka jood bura puodho, mano kore mabiro miyo sirikal thuolo madhi nyime kod tiyo kod omenda kaachiel kod tayo chenro mage mag dongruok. Magi gin gigo matimore motelo ni sa 9 kama jood bura biro yudo thuolo mar loro twak kendo chako goyo ombulu ewi chik mar omenda, kama gidhi goyo ombulu tieng' mokwongo en mar puodho kata kopono oko puodhe. Poni jood bura puodho chik mar omenda makamae, chenro ni biro dhi e kidieny mar komiti mar jood bura duto kata committee of the whole house, kama jood bura biro kod lokro kata amendments magidwaro mondo oket e chik makamae. Kata kamano, poni jood bura owite oko, biro chuno sirikal mondo dhi nyime kod tiyo kod chik mar omenda mar 2023 nyaka bang' dweche 6 kama piny owacho nyalo sieko kata nyalo biro kod chik machielo mar omenda manyien. Bati. Erokamano Nyakris Owino kuom ripot manimba motenre kod weche mag jood bura paro magin go motelo ne go ayanga ombulu e paro mar chik mar omenda ma 2024 ma bende biro timore. Kata obedo ni jopiny ywak ka kod kacha kendo gin gi ng'ur kotenre kod weche moko mag osuru moketi e paro mar chik no, jood bura bende wacho ni chung' margi pod en macha ni nyaka gichung' kaluwore kod dwaro mag jogo mane omiyo gi thuolo mar dhi e od bura mondo gichung' ne jopiny. Nyakora kopogore kod mano bende aneno ka moko kuom dukni e boma ma Nairobi olor kaluwore kod wach mar ng'anyo madhi nyime ka obila medo keto arita mar neno ni githiro timoro amora manyalo rocho kwe kaachiel kod nyalo miyo mwandu lal e kinde mag ng'anyo. Ka wadhi nyime ni kaunti ma Kisumu bende kodok chien e ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda ma higa 2024 en ng'anyo manochakore kata manochakore mamuol kondele ka jo ng'anyo